Wadhi nyime chenro ma piny owacho mar keto tenge shillings milion 100 maneno kaka diyud kido mar nanga mariwo oganda kata national dress pod nyuolo paro mopogore opogore kaluwore kod piny owacho. Omenda mag kore lach ni biro tii godo e choko pach jopiny, timo nonro kaachiel kod loso lewnigo. Mae biro mana higni 20 nyaka ne Kenya ket shillings milion 50 e higa ma 2003 e paro maket kod ma. Kata kamano ndach lewnigo pok ong'ere nyaka kawuono. Mae kaka jopiny ne olose wi paro ma kendo koro thichore mar manyo national dress. Paro mar sirikal mogolono okawinj kodonjo ne jopiny kaka an owuon okodonjona. Gimiyo okodonjona onge kaka inyal gol milion 100 ni losogo mana simbol mar law. To oganda to hinyore kata sani nyithi sikul gomo because of money. Lecturers gomo because of money. Pesa go owinjore donje department moro machielo mondo kony oganda mondo ji wek dhi street ok ne wach law. Apani mana achiel kuom yore ma sirikal osebedo ka yudo go pesa ma ginyalo kwalo in a way nikech already Kenya ong'ere worldwide. Kenya wase market Kenya in so many ways. Athletes magwa win world championship gin gi medals ma gold medals ong'egi ni magi jo Kenya. Koro nanga okay, maybe bedo gi nanga to ok nyalo bedo idea marach, but the amount involved is ridiculous. An ka ne data neno ni mano en misplaced priorities. Wan gi dwaro mang'eny sana. Sama waloso kodi ni nitiere nyithindo dhi e grade 9 next year. To skunde mang'eny pok oyudo kata na classes. Wang'eyo ni junior secondary school jopuonj bende pok oromo. Kuom mano aneno ni mae en gi dwaro ma inyalo sud mbele. Ka chieng' moro Nyasaye ogwedhowa, wayudo pesa maber, to wanyalo tiyo gi pesa moro matin. To kata be mana ni ndalo no chopo, wakwayo ni pesa oti gi pesa matin, ok dwar pesa mang'eny ni yako. Pesa miyako miketho onge.